Okumba mar thieth mar NHIF pod biro dhi nyime gi tiyo kuom thuolo bora tok chenro manyien mar thieth e bwo SHIF mano onego bed ni chako tich dwe manyien yudo ng'ikruok machielo tok sirikal wito oko paro mar chik mar omenda ma higani. Kaluwore kod migawo mar thieth, bath omenda ma sirikal nonego ti godo e chudo mag thieth ma kamano ne en mano mane dhi wuok kuom osuru mane dhi wuok kuom Jo-Kenya ma bende jatend William Ruto ne osewito oko. Chenro manyien mar thieth e bwo duol mar Social Health Authority koro pod biro medo deko tok migawo mar thieth yudo ng'ikruok machielo. Mana jumbe ariyo tok komiti matayo chenro no ywak ni masinde mag dikruok ni kod achiedh nade kendo biro leo chakruok mar chenro manyien mar thieth. Kaluwore kod migawo mar thieth, SHA nonego chak tich ayanga e dwe manyien mar 7. Kata kamano, mano koro ok bi timre tok sirikal wito oko paro mar chik mar omenda mano nego kony e chiwo bath omenda ne chenro ni mar thieth. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Ma nyiso ni koro Jo-Kenya biro medo dhi nyime gi chudo kod yudo thieth e bwo okumba machon mar thieth mar NHIF nyaka chieng' sirikal ikre mar chako ayanga SHIF. I want to give assurance to all Kenyans, and in particular, those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund, that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified and settled. Kama gidhi nyime ndikruok e bwo chenro manyien mar thieth biro chakore ayanga e chak dwe mar 7 ka Jo-Kenya duto ijiwo mondo donje chenro no. The registration shall commence from 1st of July 2024. This will be conducted countrywide through self-registration by use of USSD code *147# or www.sha.go.ke. Migawo mar thieth kata kamano singo ni chenro duto ni kare kendo machiegni ni bod matayo chenro manyien mar thieth nosechoko pach oganda kendo biro nywako e lipot mogik mar chenro mar thieth ni. We have, through a consultative process, developed and recently advertised the tariffs and benefit package for public participation and stakeholder input. Feedback has been incorporated ahead of a nationwide validation and formal gazettement before the rollout. Deko mar chakruok ayanga mar chenro manyien mar thieth koro nyuolo paro mopogore ahinya kaluwore ni chenro duto mag NHIF nosedar kendo tere bwo chenro manyien mar thieth ni ka orak duto mag tich e bwo NHIF bende nonego rum ayanga giko dwe ni. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago to kapok wadhi e yweyo moko kuom ote